MCA nigi tije, bunge bende ang'owa nigi tije. Koro luoro moro ni komi MCA pesa to samoro onyalo tiyo maber ma kiny koro odhi ohedhre odhi dwaro bunge. Ma aparo ni gimowinjo bed ni kaber to koro mane makelo tayo. Ma to adieri mar wach nikech kimiyo MCA pesa koro mondo oter godo pi oter go barabara samoro nyalo tiyo go maber ma koro japiny ne ni to kare okenye ne maber to nikech watiyo tije mopogore jopiny be sani ong'eyo ni tij mijumbe en ma tij MCA ma omiyo luoro no ta gombo ni kuponi entie to wajumbe ne tije mopogore omiyo tim mana maber gi mokete lwete wan bende kuponi momiwa to watiyo tiego maber nikech waduto te wasamo jopiny. Ano penjo kae koya kumachiel kuom joeno wacho ni to kane pok udwaro kom ni be nusomo kit chike matayo mane ntiere sechego seche mane udonje ni to ere gimomiyo koro kusedonje to kendo koro udwaro mang'eny ma samoro pod onge. Aparo ni kano japenjo no oluwowa ok wawuoyo ahinya wach mar msara to wawuoyo ni mondo chik ochop kaka dwarore nikech ne wawacho ni chik mar devolution dwaro ni mondo pesa odhi nyaka ang'owa e ward to nyaka sani pesa ok tim ang'owa ok dhi e ward to kendo chik no ne dwaro ni kaber ni mondo wabed gi miluongo ni equitable share. Equitable share timore mana ka nitie chik to koweye ni ng'ato nyalo make decision on his own ni kaka koro iwinjore gi governor to ok onyal timore maber. Omiyo ne wasomo chik kendo ne wang'eyo gima wadwaro en mania nikech kaka piny medo lokore kaka dwaro bende medo timore omiyo ne wagombo nikech kata bende king'iyo chon ne wan gi chik e Kenya ka to kaka piny ne medo sudo nochuno mo bedo gi constitution 2010 to kata bana sani pod iwinjo ka wawacho ni nitiere pend chike moko Udwano loke. Ineno leader ka medo